Wadimolo nyakora mgajwang jatenda piny Kenya William Ruto nyiso mor mare gi piny owacho mare kuom keto ayanga paro mar chik mar omenda mondo mi ogoye mbaka gi oganda jo Kenya. Wach mowacho ni pok notimore pacho ka. Ruto wacho ni koro en kod geno mar chopo kare singo manomiyo oganda jo Kenya kinde campaigns bang' keto chik makoro biro medo yuto mar usuru e thurka omenda mowacho ni biro konye e gero piny Kenya. Nowuoyo kaunti ma Nakuru kama noyore nyasi mar lamo. Ne en nyasi mar lamo manoyore gi jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko. Nyasi manobagi kar chung'od bura mamolo e kaunti ma Nakuru. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso mor mare wi kaka oganda e kaunti ma Nakuru osebedo lai mambele ka hola mar Hustler Fund mondo mi gigerrego kowacho ni mae na achiel kuom singo ma piny owacho mare osechopo kare nyaka ne gikaw telo mathurka. Niliwaambia tutawapangia pesa. Pesa inawangoja. Sijui mnajipanga namna gani? Tumepanga pesa ya nyinyi kufanya biashara. Bora huko kwa kikundi ya watu 10 na kwenda mbele. Tutawapatia pesa ya kuendesha biashara na tutawapatia kati ya shilingi 20,000 na shilingi 1,200 kwa kila kikundi. Kwa hivyo mjipange. Ruto wacho ni piny owacho mare oseikore bero chenro mag pur kendo loso kuonde kano yuto mag puothe kaka yor bero ngima oganda e kaunti no. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Na ndio tukaweka pesa ya serikali kwa mbolea. Mimi nafurahi ya kwamba tumepatiana kupitia kwa hiyo mpango kwa wakulima. Tumewezesha wakulima na tumepunguza gharama kutoka 6,000 7,000 ya mwaka uliopita. Mwaka huu imekuja 3,500 na ninapanga mwaka inayokuja nataka nione vile inaweza kuteremuka hata zaidi. Bende osingo bero chenro mag somo pachoka kosingo medo ndiko jopuonj mapod onge tije thurka kendo medo dhi mbele gi chenro mag chiwo chiemo ne jopuonjre e skunde. For the first time, kwa mara ya kwanza tumeajiri walimu 35,000 mwaka huu. Kabla ya mwezi wa 8-9 tutaajiri walimu wengine 25,000 ili kila mtoto wa Kenya mahali popote alipo apate nafasi ya kusoma. Jatelo no singo medo tiyo gi 10 counties ma pachoka biro lwasi mar thieth kendo medo ndiko jochiw thieth e kor gwenge ma kwan gi romo 100,000 kaka yore mag bero chenro mag thieth e gwenge. Kwa nyumba 100 tutakuwa na muuguzi mmoja anazunguka kwa hiyo nyumba. Ana kazi nyingine, anazunguka anakuja kwa mama fulani, anapima pressure, anapima sukari na kuuliza maneno. Ndio. Kabla hujaenda hospitali, tunataka tupange pale kwa kijiji tutakuwa na community health promoter. Muuguzi, mtu mwenye ambaye ako na mafunzo ya mambo ya matibabu. Bende osingo gero ute manego gi ogonyore kaka yor bero ngima jodak makono kendo loso thuolo mag tije ne rawere. Tumekubaliana hatua yetu ya kwanza ni kuja kujenga nyumba 5,000 hapa Molo, na tutaanza na nyumba za wale watu wanaishi pale Kasarani. Nyinyi mnanielewa? Na mimi narudi hapa mwenyewe kuja kuzianzisha. Ruto singo jiwo chenro mar pith mariene pachoka kaka yor neno ni gwenge mathurka obedo gi lwasi makare. Jatenda Azimio la Umoja wa Kenya Lansha la Mulodi